Nyakora mugejona gino no kinyi mari dhimbele yo makare ge laksechegi kende aneno kanyo ka en dakika 21 kende tok sa achiel mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono ka thuon wach mabende wadwa twake en kotudore kod Ng'weto mabende duond bura mar UDA sani koro Ng'weto godo ma en kaluwore ni nyaka sani duond buche mag siasa maderom auchiel mayande nitiere riwruok siasa mar Kenya Kwanza piende gi kendo koro gi kod duond bura mar UDA e gino mabende giwacho ni en ikruok makare mar keto duond bura no mar UDA obed motegno motelo ne yiero mar higa mar 2027 kinde ka kinde wacho ni siasa korumo to siasa mar higni 5 mabiro kendo chakore gi kanyo mane momiyo duond bura mar UDA hani wanyalo wacho ni keto odgi kamoro achiel mar ponono gineno ni giket odgi kamoro achiel motelo ne yiero mar higa mar 2027 ponono ka jopiny odhi e debe kendo to gichak giyud loch ahinya hinya to mano e kom mar ten piny Kenya nyaka sani nitiere duond buche auchiel mag siasa mabendo osebando piende maggi kendo oriwore kod duond burano mar UDA mano riwo duond burano mar Umoja na Maendeleo Party mar mane en governor e county ma Embu mano Martin Wambora wantiere kanyo kod Farmers Party of Kenya mar mane en jagoro mongirore pacho kae mano Irungu Nyakera kachiel kod chama cha mashinani mano motelne kanyo sani kod Mohamed Gulie kato bedo ni chama makamano ne olosa yanga kod jaten migao mar ohala kachiel kod kembe pacho kae Moses Kuria wantiere kod National Agenda Party mar Alfayo Agufana Economic Freedom Party mar Isaac Hassan Abey kachiel kod chama cha Kazi Party mar James Kimani mage duond buche auchiel mag siasa mayande nitiere riwruok mar Kenya Kwanza makoro sani odonjo e duond bura mar UDA kata kamano penjo en ni ponono gisetie buche kapok gidonje UDA kose koka podi gidwa chako loso chenro makamago e yo makare mar mondo mi koro gineni jokanyo mag giduto oyiere ni wan koro wabando piende wadonj e UDA mane twak mabenda dwa bedo godo kinyi makawuono ka bende abro bedo kod welo adeka achiel kachiel e studio marwa mayudore boma ma Nairobi ka wendo mokwongo antiere kae kod Omondi Koyo Ishmael Omondi Koyo Ishmael en jagoro maduong' mar duond burano mar National Liberty Party machiegna hinya Koyo e twak mar okinyi makawuono chiu nade achiu maber duond bura National Liberal Party not liberal ero kama na abro wache yo makare wendo mar ariyo nyakora Mogejwang antiere kae kod Betty Adera en jasiasa kendo en jakanyo maduond burano mar KANU kata kamano en achiel kuom jogo moseban piende ne nwaneno osebano piende kendo donje UDA nwaneno dochieng' manyoro no mi kondo mar UDA kata kamano ichio nade okinyi makawuono Betty ero kamano Joyce aparo na kena chak ni happy new year yes. Apano mae makongo bi studio chakre nyo wachak higani mano kaka wuono kendo ni wadhi twak maber gi jokenya Mogejwang nyisi na wela dek wendo mar adeka rekordwa kod twak kinyi makawuono mano Martin Ogindo bende en jasiasa en achiel kuom jasiasa bende ne waneno chieng' mayoro ka bende no chopo e tich mar duond burano mar UDA mano buore Nairobi ka kama bende en bende oseyango elela ni en bende koro entiere e duond burano mar UDA kamoro mora mineno wa okinyi makawuono nyakora Mogejwang inyalo chwalo no pachi kod twak mar dwa en ambo mar otemo kama en auchiel no kache ibiro yudo wa live on TV Twitter @Ramogi TV tudri koda e Facebook yuda Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_ kocha kayanga makawuono UDA Ng'weto na achiel kuom jasiasa mabende yande wanyalo wacho ni yiero mar higa mar 2022 ni chung' motegno e tok duond burano mar KANU sani koro wanyalo wacho ni yamo mar UDA osefuadhi bibiro korka korgi kendo ne waneni odiochieng' manyoro kata motelo ne mano ni romo kod jatend piny William Ruto kar jot mare inachiel telo mag luo mano romo kod jatend piny William Ruto e kar jot mare nyoro bende ni waneni kama Cleophas Malala jagoro maduong' mar UDA ne nitiere yamo ni mar UDA ang'o miyo nyaka sane makoro giwacho ni we koro wafual ji
wakel korwa koni motelo ne yiero mar 2027. Erokamano Joyce, kendo ago erokamano kuom rwaka odiochieng' ma kawuono. An kaduoki ma kawa demokrasia mar Kenya pinywa mar Kenya in general, to watimo kata comparison gi pinje mamoko e Afrika ka, kata mana Amerika, kata mana Europe kucho. Iyudo ka demokrasia wanie hali mamalo, wane achiel kuom pinje manigi parties madhi mana 100. Dongi neno, mang'iso ni space mar political engagement ni thuolo oyawore, tang'ata madwa engage space no tek iluwo sheria moket sana gi constitution wa, sana gi ORP, gi elections act, gi thuolo. Mang'iso ni Kenya ni thuolo mar engage mora magineno. Kata kawuono nyalo yawo chamana. Be anya bane, anya tere kuma tere. Koro kawang'iyo sana siasa makoro tok 2022. Sani koro nitie sirikal manyien manie office. Ma sirikal modonjo bang' sirikal mane nitie previously manobet e komno for 10 years. Koro sani e political space bende nyaka josiasa ng'ini to koro the next election dinade. Nikech mano e kaka siasa en. Kitieko one election cycle ni teka iseling ombulu ni kinyine the next election cycle ochakre. To sani parties te okata ni UDA ng'iyo ni to ere yo maginyalo bedo go motegno, ere yo maginyalo strengthen go representation. Nikech bibro ng'iyo ni parties gi ng'eny gi thoro luwo ethnic lines. Mano tadier. Koro ni kaka UDA kwa mfano nyocha ntiere regions e Kenya kama peke kabisa, Rift Valley, Central and so on. To ntiere areas moko manyocha ene weak kaka Nyanza, to jidhi mbele. Koro sani wan kaka jo UDA wasebet piny, koro watemo ng'iyo ni to going forward ere kaka wanyalo fuato constitution mawacho ni a party onego bed ni representative of Kenya mangima. Mano actually is the conversation manitiere ei party mar UDA. UDA under Kenya Kwanza. Ngeni serikal en Kenya Kwanza. Nyocha ntiere UDA no ben mana achiel kuom parties e kuro. Donge parties to nia kanyo mang'eny. Koro sani gibet piny ntiere internal conversations nito ere kaka ginyalo keto party no obed motegno mondo kata iye kachacha ka ji wuoyo to ji wuoyo gi duol adi, duol achiel. To beti ang'eni in kopogore kod mano yande intiere duond burano mar Kano, wanyalo wacho ni ang'o momiyo iloko pachi kaluwore ni nyaka sani ang'eni jo Kenya mathoth seyo jotelo ahinya mago mag luo ma nyaka sani wanyalo wacho no weyo riwruok mar Azimio ka giringo gi e riwruok mar Kenya Kwanza mar UDA. Moko kuom gi giwacho ni mago joma manyo ne mana igi kende, joma igi lach, gidwaro mana margi kende, gidwaro no podmo e serikal kacha. In beti ang'o momiyo de kacha kapok awinjo pach Ishmael. Mokwongo kabisa an ka nikech iya kata in itimo tijini nikech ji te chiewo kinyi dhi e dwaro dongi dhi dwaro ne nyithindi, idhi dwaro ietema andayu. Koro gimoro ma ng'ato wacho ni ng'ato dhi dwaro ne iye no, mano to is neither here nor there. To ng'isa ni ere ng'ama ok many ne iye. Mano number 2. Yes, ne ane chama mar KANU. Kendo ema natemo chungo Westlands constituency mar MP. To kaluwore gi kaka ne mission mar Azimio bet. Just so that you know, kata KANU no sengoke makanu kata sani ochung kaka KANU. Mana nikech samoro ka ji oriwore koro kendo koro en coalition moro maduong', structures are not clear, to koro yudo ka ntiere parties moko matindo e iye kuro ma koro chako ng'ur nikech gifeel ni igweyogi kamae gi kachacha. Gimomiyo an kaka koro beti awuok koro an adonjo UDA officially. Dongi nena? Nena? An no kirwako rangi machalo kod mago mag UDA. Wan kanyo. So gimomiyo awuok en mokwongo one, ma is a personal decision. Ma en hakina ma katiba mar Kenya kaka ja Kenya an omiya. An gi thuolo mar kuma dhi wuok gi kuma adhi kaluwore kanene kendo kaluwore gi kaka paro ni an wuona nyalo konyo siasa kaka an be an siasa. Mar ariyo atemo
ng'iyo ni to ere level mar engagement. Of course onge ma is perfect, onge kata system ma perfect kata unuka kun, lakini kakori temo we to ere kuma kadhie to my value to be appreciated, donge ere kuma kadhie nyalo engage, you know, in a better way. Anyalo bedo an alternative voice among alternative voices be, donge neno ere kuma kadhie to agolo kata pacha moro to en paro moro ma inyalo rwaki kendo en paro manyalo tiyo. No kadonja donje UDA na chiw ta donje UDA. Anabet first of all na unplug ma wuok e kandu no ma kao karibu dweche 6. Kapod atimo survey, apimo nito ere kapimo keto mai ratil, ere kuma winjo ka ratil peke. Emo mi adonje UDA. Koro gimo mi ane UDA en ma. Mokwongo I feel ni kaka a woman leader kendo mowuok e Luo community nitiere nafas kanyo maduong' ma wanyalo donjo kendo wanyalo engage kendo duondwa inyalo timo ang'owa, inyalo winj. Mar ariyo, nitiere sirikal matiyo to Joyce kik wawuondre kik wawuondre ka in oko mar sirikal mobete kom to ina oko chuth. Adira to wabro wacho kata lit ne jomoko bro beda malit to wabro mana wache ni wan kaka Luo wasebedo oko mar sirikal higni mang'eny. On the occasions ma wase kata bedo matin machiegni kode, tiyudo ka kony no ok chop piny ne mama mboga mar Luo land, en kony ma rem malo only for a few political elite. To sani koro wawacho niya, sirikal mar William Samoei Ruto osetimo handshake, by the way. Handshake osetimre with the Luo community, not an individual. Okay, na handshake gibeti on handshake individual. Yes. To bendi wacho wach moro kanyo ma bende adwa gombo mar mondo mi ilernwa yo makare. Ni winjo kanyo ni iwacho kanyo ni iwuoka e KANU ni bedo oko matin e kakoro ikau okang' mar donjo UDA. Wacho acha value mari biro bedo appreciated. Na dada ni mak na paro poko biro kata Ishmael ko bende awacho ni odiochieng' manyoro telo mopogore mago maga Luo noromo koda jagoro mogir mano jagoro maduong' mar duond burano mar UDA Cleophas Malala. We awinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro monde. Our fellow brothers have decided that they cannot build our nation from the periphery but right from home. Despite Luo Nyanza not voting the president, the deputy president, actually, instead of giving him a poyo, we gave him oyeyo, which is a small rat. But despite that, the first place that the president visited was Nyanza, and he followed it with another visit within 3 months. And in those 3 months, he has assured the Nyanza people that we must be part of the Kenya. Kenya must be a single nation, Kenya must be a one nation, and every Kenyan deserves to enjoy the services that the government gives. Tiere gik mabeyo mang'enye hasla manifesto maka okwatimo ochal gi mane mbuyo loso yignika ni mondo wadonje mondo wakel lokruok ne jothurwa. An abiro nikech nadwaro ni lokruok obed ne oganda wa. Owacho ni sirkal ni ok miji tich. An achiel kuom joma miyo tich. Omiyo beduru mana thuolo kung'eyo ni tije mang'eny biro biro, maneno mang'eny biro biro, onge gima losore godiochieng' achiel. Nyaka wami sirkal time mondo otim gik manyalo timo mondo Kenya to tela inya to mago mawuok oganda Luo ma bende ne obedo gi romo mano koda jagoro maduong' mar duond bura mar UDA odiochieng' manyoro Cleophas Malala ka giduto gichwalo paro gi mopogore kotudore kod gino momiyo nyaka sani koro wanyalo wacho ni gibano piende gi gidonjo e duond bura mar UDA. Hinya giwacho ni duond bura mar UDA nitiere kod thuolo malach ma bende nyalo konyo e bero ngimagi kata kelo dongruok hinya ne oganda Joluo. Bende ajisi kacha nyakora Ramogi ajwang' ni wantiere kod welo adek okinyi makawuono. Wendwa mar adek mano Martin Ogindo ma bende en jasiasa bende osedonjo studio ka ichio nade jatelo okinyi makawuono. An kare Joyce. Manain. Amba ntiere makarero kama na inya kuom chopo mar mondo mi wabede twak kotudore kod Ng'weto ma bende sani duond bura mar UDA Ng'weto godo. Kabiro korka kori Ishmael poki chwalo pachi e kinde ma bende ne watwak kata ne wachako twak mar okinyi makawuono. Nyaka sani ang'eyo ni duond bura mari mano mar National Liberal Party
en duond burano mantiere riwruok mar Azimio. Ponono koro kaka jo Azimio osechako winjo liet moro kaluwore kod ng'weto masani koro UDA ng'weto godo, kaluwore ni jotelo mathoth osewuok e Azimio donjo e UDA. Nwaneno nyaka mago mawuok e duond bura mar kod kan. Moko kuomgi bende nochopo tich mar UDA odiochieng' manyoro, nwaneno ka gin bende nomigi kondo makoro nyiso ni giriwore kod UDA. Mano ponono miyo Azimio bedo kod yiengni matin kata tungni matin. Erokamano Joyce. Wan kaka Azimio waonge gi buok moro amora kuom gik matimore gi sani. Mokwongo dagombo ni mondo achwal duonda e gino manyamera ma bende wageno miluongo Betty Adera. Owacho ni ng'eny gino daro dhi Kenya Kwanza nikech ng'ato manyo kar iye. Dagombo ni mondo anyis nyamera ni a hungry stomach cannot be a good political advisor. Kidhi kamoro ni nikech idenyo to nyiso ni advice no maimi ok en advice manyalo dhi konyi. Gima ng'eyo made wakwongo wapenjere ni to ang'o momiyo section 2A nobedo repealed mondo nokel duond buche mang'eny. Chandruok mane wan godo manomiyo nokelnwa ni mondo koro wanyalo bedo gi ni multi-party democracy. To ang'o mosebedo keyword kata chandruok eko so far wasechopo kama chalo nade. Dagombo ni mondo anyis oganda wa ni duond buche mang'eny osekelo dongruok kendo osekelo ber ng'enyne makoro sani waneno gi sani ni. Ng'enyne winjo ka giwacho ni gidwa ni mondo duond buche moko ge kuban piendegi nikelo pogruok. An gi pacha ka kumondi koyo wadak e Kenya ka. Gima kelo pogruok e sirikal en ni samini kawalo idwa chiel ema mondiketi tij pogruok mag sirikal. Jo Kenya ok odich ging'eyo ni kaka sani king'iyo the manifesto mar Kenya Kwanza, they were talking about manufacturing, negi wuoye healthcare, negi wuoye education, negi wuoye affordable housing. Magi gik maparo no bende gitimo. Ting'eni ka gitemo keto maino margi ni mondo koro gi vunj duond buche mantiere e Kenya Kwanza ni mondo ka koro migi nguvu mar development. Okaelewa kaka japiny. Ni to king'iyo manifesto mar serikal, at what point ene stage mane minyalo wacho ni duond buche makoro ne bano piende gi gieki is derailing the government agenda or implementation of the government manifesto. Nikech sani endi king'iyo the president nigi absolute control mar the legislature. President nitiere gi absolute control mar the executive. En moyiero ng'ama bedo minister. So even when it comes to policy directives, en mobro chiwo rangach majeluwo gi yo. Koro mianda gombo ni mondo anyiso ganawa. Multi-party democracy en gino maber nikech king'iyo higa mar 2017 kane wadhi e yiero mar presidential election, general elections, ne nitiere similar maja mino koro timo sani. Osiepna manosenindo mane jatend migao Kalembe Ndile notho ka ywak kendo ka gwonyore gi pado ka wuoro kaka jogeko notugo kode. Noko miye gino mane giwinjore to nikech mana kaka nyamera nosewacho sani endi en ng'ato manyo kama chieng' bende rieny ahinya, ng'ato nyalo manyo kama at least iyude ni kofuku otuo de nyalo timo nang'o mondo kaka inyalo chiemo. Kama ilero kanyo makare ahinya matino gindo karwaki twako kinyi makawuono iwinjo kanyo kaka Omondi Koyo Ishmael Oloso odiochieng' makawuono olero kanyo kotudore koda thuolo mabende katiba nomiyo jo Kenya mar mondo miyo bedo kod thuolo mar loso riwruoge mopogore opogore mag siasa e pachoka. Nyaka sani koro waneno ka riwruogno mar Kenya Kwanza sani koro jiwo buche manitiere e Kenya Kwanza kata mano tudore Kwanza mano motelo ne 2022 mar mondo mi moko oban piende margi kata kamano ne giwacho no ok ochuno duond bura moyie to onego bed ni bano piende margi to donje UDA. Ponono mano nyalo rocho paro ma katiba ne omiyo wa thuolo kaka jo Kenya mar loso duond buche mopogore opogore mag siasa. Kosema en mana strategy ma UDA tiyo godo motelo ne yiero mar 2027. In bende ng'eyo ni no se sidhi kondo kaka jakanyo mar UDA gi sani. Erokamano Joyce, we achak ka wacho ni erokamano ne jomo tiyo matek mondo Kenya obed gi party mang'eny. Gima miyo loso party gin gik moko adek. Namba achiel en duol miwako godo ji mondo otim gimoro achiel. Namba ariyo en mondo jok mowaki olos sirikal. Namba adek en mondo jok moloso sirikal obed gi plan magiloko godo ngima jok magiloso na sirikal. En ratiro mar UDA
ma en achiel kuom ute buche moloso sirikal kawuono mondo med wako ji mang'eny mondo bede thuolo makende mar loso sirikal kendo machielo. Mano higa mar 2027. 2027. Mamano en ratiro mare. Omiyo ok aneno gima rach ka chama ugo ji kendo manyo ji mondo bedo motegno komanyo godo kendo loch machielo. Koro to bende nitie kodura mar Green Congress Party. Nyaka sani waseneno ka en bende nitiere romo opogore ma bende osetimore e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto, nitiere kacha odiochieng' manyoro bende ne nitiere kacha e log tich mar UDA. Green Congress Party nyaka sani un bende biro bano piende maru mar mondo uriuri kod UDA kose inti chano timeyo machalo nade. To ikinde ma bende kaka in jakanyo mar duond burano mar Green Congress Party, mar mondo mi ubano piende maru udonje UDA, nyalo bedo ni ponono ideologies magu chalre kose koro bana piende nikech udwa bedo machiegni kod duond bura mantiere telo. Erokamano Joyce. Adona duoki malach matin. Ingene wan kaka oganda mar Luo wasebedo jomochalo kiye kende e Kenya ka nyaka ne Kenya yudo uhuru. Oselos sirikal nyadi 13. To onge moselos kwa bede piny kopogore gi mane Kenya yudo godo uhuru. To modong moselosi tegwelo waigi. To waigi to wanganyo bikuti. Jidhi handshake. Wadhi handshake. To kidwa sirikal ma ine grat. To en sirikal bibe seche milose. Omiyo bedo watenge omiyo se los sirikal ka waonge. To kabiteri mang'eny e history tadwa mang'ade machiek ne sirikal mar 10 mar Kenya nyo ka waonge to nyo wang'anyo magiko to nonywandwa iye mokelo barwa bar. Bang'e no wawinjo liet mar sirikal matin. To mochako los bang'e no mar 11 owewa oko, 12 owewa oko, 13 be nyo owewa oko. To gima nyo timore maber en ni ker mano yiere e Kenya ka migosi William Samoei Ruto gi jalupne okaw wuoth makende obiro godo e piny Luo. To kone un jo Kenya we uru dong' oko kama miyo dongruoku rochore. Wayao nudhot bi uru donji ubede sirikal uyud ratiro mar jo Kenya yude sirikal. Lalruok matut ndalo ge jatend piny William Samoei Ruto kaka jotelo mawuok e piny Luo magiko to ne wayiere ni wayie donje sirikal. To gima loso sirikal en chama. Omiyo kidwa donjo sirikal ber donjo mose ane dhot midonjo godo e sirikal. Omiyo nyo wadonjo e sirikal kokale dhot moloso sirikal ma en UDA. To kendo wadonjo kanyo e lo oganda wa bende. Ok wabikawo ji te. To kawuono jothurwa nigi thuolo mar ng'ado bura ni to wawuoth gi joma donjo e sirikal gi koso wawuoth gi joma ng'anyo ne sirikal. To enda penji kanyo kaka ina jatelo kata jatelo Congress Party bende se yie kod kanyo ming'ado ke kaka Martino Gindo ni antoki an Martino Gindo we koro awuoge Green Congress Party adonje duond burano mar UDA. An jakanyo no ma achiel kuom jogo moloso bura mar Green Congress Party mar Kenya. Namba 2 an jakanyo no mar Green Congress Party of Kenya. To nyo ogik sama koro nyocha waloso chama mondo walos godo sirikal.
kendwa wawegi kata kwariwore gi jomoko. To sirikal nolosi ka wan waonge kaka jo green. To an kaka ja green jatend piny oluonga ni mondo abi adonja e sirikal. Kodini abiro kenda ka bendo. Matene ni jo Green Congress Party moko to podi ni ratiro. Gin bende ka ponono gidwa donjo e UDA to ginyalo donjo. Gin gi ratiro. Kata kamano ka podi ang'eni beti giri. Gin gi ratiro mar bi. Oko ahinya we adwa kane beti giri kende twa kata kuwinjo ka Matindo gino wacho gimoro ma ponono ok uyie godo unyalo ng'ade piny. Gino momiyo idonjo e riwruok mar siasa mano kata e duond bura mar UDA en kaluwore ni nisebedo pinya e yo makare kendo iparo miwacho ni oko kocha kata e duond bura mayande antie kata value mara kata nyadhi mara mantiere godo ok winj e yo makare. UDA kone to value mari biro bedo appreciated e yo nade. Mane momiyo ina kaka jatelo mar Luo kendo kaka ng'ato mane nitiere KANU iwuok e KANU kendo kore donjo e UDA. Jotelo mabende wawinjo ka loso mago jotelo mopogore opogore moting'o Evans Kidero kaachiel kod jotelo mamoko mano chopo e log tich mar UDA. Bende giwacho ni sirikal ni nitiere kod opportunities mang'eny. Gin kaka mage momiyo sani koro ji bano piende ringo dhi e UDA. Mokwongo kabisa gima naseneno e ndalo machuok manyo adonje UDA ni en ni macha en chama ma structures gi systems tiyo. Idonja donje gate to inena nena ka system moro nitie ka mochanore nitie chandruok moro kanyo. To mar ariyo kendo maduong' ni kalure gi manifesto mar UDA party nitiere structures mag nitie structures mag youth, nitie structures mag PWDs, nitie structures mag party supporters, nitie structures mag jomose chung mobete kombe, nitie structures mag joma dwa aspire to chung e kombe mopogore opogore kata e kinde mabiro. Value na kaka beti maneno ka anyalo plug in mokwongo en ni an ng'ama miyo to nitiere structure mar women e chama UDA ma kane gi launch to sani koro giseloso gima giluongo ni women to women charter ni en kata strategy moro moting'o yore duto minyalo tingo joma mine malo kiuchumi, ibed party member, ibed ni ina miyo mania oko mar party. Makamano makori wacho ni ineno ka intiere bura mar KANU. Ana wuon ne an national chairperson mar KANU Women Congress. Donji winjo kanyo. To awacho maler ni ntie gik moko ma koro nyaking'i ting'iyo ni ere kuma you can fit better. Ere kuma nyalo medi more value. Ere kuma nyalo medo ting'i malo. To ere kuma kidonje to in be duondi inyalo winj e yo makare makata ko chopo nitiere opportunity moro mar development to inang'owa ine iye kanyo. Mar KANU ne antie, yes, ne watimo mane wanyalo timo to mano koro rumo. Koro kwang'iyo mbele kuma koro nyalo bedo miya better opportunities emomiyo adonjo e chama. Kalure ni KANU ok nodonje telo kose dino bedi KANU ne nitiere telo to pod dini kuro. No. Ing'eyo political decision is individual. Dongi donje basni in kendi miamua ni donje basni. Kose chopi Kisumo e kumidhi dongi lor. Bas koro an nasechopo kuma nadhi politically gi party mar KANU. Onge richo moro mawuok go, onge gima dang' abi e media kani kora chako ketho go nyinggi. No, it was just time. Yes. Ilero kanyo makare ahinya. Yes. Wang'eyo ni magi duto timore mondiko yo e kinde mabende riwruok mar siasa mar Azimio. Nyaka sani koro pango romo mopogore opogore ma gichano timo e counties mopogore opogore pachoka ka bende giwacho ni romo magalamoro biro bedo ka timore tarik 20 dwe mar adek mano buore Nairobi ka bende koro gichano ni gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e kar jot mar jatend piny William Ruto mar mondo mi gigole e telo. Kwaneno ka nyaka sani wanyalo wacho ni jotelo mayando chunga gi Azimio ema sani koro sebano piende magi odonjo e UDA. Mano nyalo rocho chenro mag Azimio kose? Joyce, an ng'ini jotelo mosebano piende gi mowuok e Azimio kodhi e UDA an pok aneno. Azimio pod ongirore kendo koka wategno moloyo.
kendo dago ni mondo kiwacho nutegno moloyo utegne yo machalo ema dwa lero nini kendo dago ni mondo apar ne jo Kenya ni tarik 20 dwe mar adek 2023 is a public holiday mana kaka ogai marwa migosi Raila Amolo to bende ogai Raila Odinga nitiere kod ratiro mar wacho ni odiochieng' ma kama en public holiday kaluwore kod katiba ma pacho ka the constitution katiba menene wacho no mabende neno ka mheshimiwa Ogindo kod mheshimiwa Betty Adera giyiero mana sections mamoro gi ng'eni katiba kisomo to kono bende somete ting'eni ja siasa dwaga ni yiero kama mitne emosomo lakini kama ung'ene dhinye to weyo oko katiba magi wacho ni oyieni mondo iyier duond bura midonjeno be katiba moyienwa niya wanyalo timo ng'anyo ka nitiere gino moko winjore madhi kare kar ng'anyo kanyo to wayie penjo en ni Raila Odinga luongo Raila Odinga wacho ni odiochieng' ma kamae en public holiday bende katiba oyiene wan kaka jo Azimio who believes ni jatendwa MNN president kwa maana president wa mosa declare ni mani public holiday dago mani mona nyisi mheshimiwa Ogindo ni ndalo nosekadho ma kane oyier ker mar Kenya to ni nyaka ni digo chongi ne president ni mondo komi maendeleo katiba mar Kenya wacho ni kose yier ng'ato kaka president in president mar jo Kenya duto onge ni an president mar jo Kenya kwanza ndikoro jomoko nyaka diyauni gate machieni mondo kidonji mondo kidigo chongi mondo ka konyi chutho higa mar 2017 ka wachomo yiero mar 2022 ne waneno gima notimore Jubilee ne ji gwere left right center makata sani ng'ama koro en ker mar piny Kenya migosi William Samoei Ruto en owuon en victim sama koro ni riembe Jubilee dago ni mondo nyis jo Kenya niya chama mar UDA nokobedo registered chama mar UDA ni ne en chama moro bende mane ne ntiere piny kama giwacho giluongo ni small political parties. It is a small political party mani luongo gane POA nen ga mar Rafael Tuju chon to Rafael Tuju kano weye to nolok ni nyinge ko ni luongo ni party for PDR ni party for development I think and reforms koro party mar PDR ni emane William Ruto kao to loko bedo UDA makoro sani koro giloso go sirikal koro penjo en niya ka in ni neno ber mar bedo gi duond buche mang'eny higa mar 2022 sama no sandie Jubilee moriembi oko mi bedo nyathi kichoko makoyo chami oko idhi yudo party moro matin odhi okonyo kori makoro sani ibedo godo president in kore dwani mondo ine political parties moko modong ok en gima ber mar ariyo ing'eni bano piende mar political parties en gima ochiwe katiba mar political parties act oyie itime diriyo ntiere bano pien moro miluongo ni total absorption kado ntiere bano pien mar amalgamation absorption cha gi dholuo luongo ni ka duond bura mar UDA dwaro ni mondo economic freedom party oriwre kodgi another political party kaka ANC oriwre kodgi koro duond buche kande ema biro donje UDA aina gimineno gitimo ni kaito party no ok lok nyinge gima gitimo en ni structures mantiere kande makoro ging'iyo kaka ginyalo balance gi mondo koro structure mar chama mowuok kocha orom gi structure makoni mar ariyo en aina ma iluongo ni amalgamation magibiro gi duto tetete to ginywandore kanyakla ka gisenywandore kanyakla to giloko nyinggi koro kodong gi UDA koro miye nying manyien ibatise nying manyien gi John the Baptist kose batise gi nying manyien to koro ichaki miye kendo certificate manyien mara political party koro gigi to gin gik mantiere katiba penjo ma wapenjore en ni Joyce ang'o momiyo sani ang'o momiyo idwaro ni mondo gimuony duond buche mamoko gi ere kaka duond buche magintiere magitiyo godo gieki tamogi chopo lek mane gin godo kaka Kenya Kwanza government mar ariyo king'iyo e gige kiduto tete bedo gi duond buche mang'eny osekonyowa tinde waonge gi tulo nikech ing'eni chon ne yudo ka wantiere gi one party ma ka osetuoni oboke tiwacho ni an kora ng'anyo joge kono timona gi marach to tinde migosi Raila Amolo Odinga kachiel gi jok moko nogorenwa mamiyo sani koro beti nyalo wacho ni an koro awuok e KANU adhi UDA ginendo migosi Raila Amolo Odinga manokelone omiyo koro sani entiere gi thuolo kendo entiere gi mor onyalo leng'ore kamoro amora modwaro kama owinjo ka iye nyalo dhi bede mawuom koro sani endi king'iyo mos election ne wabet ga gi tulo to nang'o nikech ng'ato wacho ni an omaya oboke koro iketo jogi mondo gore gi joga nikech no kiyudo oboke to sani koro iro ni kotuoni oboke tal nyale ngara dhi independent
kotuo na oboke Inyalo dhi e duond anyalo bura dhi Green machielo. Congress kotuo na oboke tanyalo wuok kata sani Azimio otegno nikech duond buche mang'eny kamano. Ilero kanyo makare ahinya Martin Ogindo kabiro korka kori iwacho ni ina kaka jatelo mano mar duond burano mar Green Congress Party ine mani kao ing'ado bura ki ina kaka Martin Ogindo mar mondo mi donje UDA. Penjo mokwongo babedi nyalo duoka oyo kata Green Congress Party be nitiere kod MCA mora mora mantiere telo kata jaod bura mora mora mantiere telo onge jokanyo magi makoro nitiere duond bura mar Green Congress Party koro iwegi yo machalo nade kose gin koro ijuang'o gi ajuang'a gidong ka nyithi kiye kalure ni in koro isedonje UDA. Erokamano Joyce paro ni dibet ni onengo bed matut moloyo to be nanyalo duoki ne chama manyo waloso ok en chama mano diedo kuom party leader en chama mano diedo misingi mag gigo mochung' ne mise mano party mane Green Congress Green of Congress Kenya of Party omiyo ka jatend party owuok party dong kongirore jokanyo no ng'ado bura kaka gipong'o bugo modong' gi kaka gidhi mbele omiyo onge chapni kata ndekni kata ng'ikruok e chama mar Green Congress. To in kaka jatelo mar Green Congress Party waseneno ka jotelo mopogore opogore mag duond buche mopogore opogore wantiere kanyo kod Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party of Kenya, wantiere kanyo kod chama cha mashinani, National Agenda Party, Economic Freedom Party kaachiel kod chama cha Kazi Party, duond buche auchiel mabendo se wacho ni wan koro wadonjo e UDA Yanga. Ang'o mane sindi kaka Martin Ogindo kalure ni duond bura mar UDA gisesingo ni gibiro yao kata badgi e kaunti ma Kisumu kama bende gigeto jokanyo mang'eny. Mar mondo mi in bende bed piny kod jokanyo mag duond bura mari ponono ulalru uwinjru e yo makare mar mondo mi uduto uban piende udonje UDA ma ok ni in kendi ng'ado bura kendi ng'ato nyalo paro ni dhi manyo ne kendi. Ing'ene nitiere siasa mar textbook to nitiere siasa mar gik matimore koro marien mane ok en wach mokwongo mondo me ng'ato wuog e chama kata party lito wuog e chama ne kadhi e chama machielo history nitiere mag ji mosedar e chama kadhi e chama mamoko Raila Odinga nodar e LDP modhi e KANU pod entie nyaka kawuono William Ruto nyodar e Jubilee modhi e UDA pod entie nyaka kawuono ng'amiluo ni Trump nodar e Democratic Party modhi e Republican pod entie nyaka kawuono omiyo gima chapo wach wi ng'ato kanyo ok ane siasa en dynamic olokore odiechieng kama nyalo mi chop goal emamiyo emiluwo wan kaka mar luo moko kuomwa oyudo ni wasethung' aming'a ng'ao thung'o ing'eni nitiere gimiluongo ni mental slavery kata e Afrika ka wan gi mental slavery wasungo thung'owa ei piny luo wa bende wathung' kata johoho mar okak bende nothung' kata jomasawa bende nyothung' omiyo nyaka umanyi kaka uyudo thuolo uwegi mondo uywe uduong' ufuong'ru eka ratiro unyalo chopo eka dongruok unyalo chopo agombo mi history matin Joyce e higa 30 mokwongo kaka nyoyudo uhuru nyaka higa 90 joluo ne dhi maber kabisa kendo kane ng'e Kenya ka joluo ema ne ng'eny mogik e public service 17 ewi 100 nyaka nyo multi-party B koro ne wadong' kwa thung' e bwo single party e ithurwa kogendini mamoko to yudo mopogore kwago lal mang'eny e wi gik mayudo kaka joyudo huru nyaka mar 92 to
To kibiro nyaka nyo Kenya yud multi party igni 30 mokalo nyaka koro higa mar 2023 ni. Wan kaka joluo wasefuong'ore. Waselal. Endalo mokwongo joluo ne jomwandu. Kane dhi e dala jaluo te yudo ka dero nitie, yudo ka dhok nitie, yudo ka cham nitie. Kendo yudo ka ji tie e dala no. To kawuono ndalo igni 30 mar multi party. Joluo mwandu gi olal. Onge dala ma nitie dero. Onge dala ma nitie dhok. Onge dala ma ji tie. Nyisi ni nyaka koro joma chich nyaka bedie ma penjre ni tang'o modhi marach momiyo wachalo kama. Nyithindwa kawuono ok ndiki. Mae momiyo wang'ado bura ni nyaka koro wayud strategy manyien. Ke paro mokelo chandruok ok nyal konyo chandruogno. To nikech nitie mental slavery. Ing'eni diere mane chon manego ohand wasumbini, the slave trade. Nikech ne en gi chien, wa joma ne nodong' chien ne ok wang'e ne jogo sandre. Joma nodhi e sandruogno ema noloso riwruok mane kone nyaka koro wawuog e sandruogne. Mane kaka ne slave trade norumo. Omiyo wa bende sani nyo wasandre. Kendo adieri makende. Ing'ene kia kelo chandruok. Joluo ni e chandruok. Joluo sandre. En sandruok mar mental slavery. Manyaka yudie jok makelo paro manyien. Majinene chandruok. En e wa wawegi ok enoko. Jomage manyalo kelo paro manyien. Jogo moriwore kod UDA. Wan gede. Mak mana parono gi kanyo nyaka Ramogi Joa kalore ni pod wantiere twako. Kinyi makawuono antiere kae kod wela deka Beti Adera janon mano jasiasa Matino Gindo mabende en jasiasa kachiel kod Omondi Koyo Ishmael mabende en jagoro maduong' mano mar duond bura mar National Liberal Party. Watwako tudore kod Ng'weto mabende sani duond bura mar UDA Ng'weto godo kalore ni duond buche mopogore mantiere Kenya Kwanza sani koro bano piende magi kadonjo e UDA. Imedo chwalonwa ote mari kokale namba mar 3600 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. An bende nyalo ndiko na kokale yorega mag tudruok Facebook yuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak. Imedo mana kete e Ramogi TV. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, it looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni mako chon, inyalo ng'ato kabisa. Ote penjo, mor gi weche thieth. Kodwa e nambani, kata tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV.
Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki one kodi kike baji goyi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Health benefits and go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidant. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom mabedo kodwa okinyi makawuono. Kaponi kitudori kodwa e twak okinyi makawuono, thuon wach mabende watwak otudore koda UDA Ng'weto manen kaluwore koda kaka duond buche mag siasa mopogore opogore mantiere e duond riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza nyaka sani moko kuom gibano piende maggi auchiel. Duond buche auchiel maende nitiere riwruog siasa mar Kenya Kwanza osebano piende maggi kendo koro gidonjo e duond bura mar mano kagiwacho kanyo ni en ikruok makare magidwa tego godo duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Antiere kae kod welo adek okinyi makawuono. Antiere kod Betty Adera ma en jasiasa Matino Gindo jasiasa kendo jatenda duond bura no mar Green Congress Party kachiel kod Omondi Koyo Ishmael ma en jagoro maduong' mar duond bura no mar National Liberal Party. Watwa kod gi kae mong'ith kotudore koda kaka duond bura mar UDA sani koro riwore kata rwako duond buche mopogore opogore mag siasa. Kaponi kitudori kodwa pod inyalo medo twak kodwa ichwalonwa penjo kata ote moramora e yore duto te mag tudruok. Ote makamago abiro bedo kasomo achiel kachiel okinyi makawuono. Ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono Betty nyaka sani e kinde mabende ang'eyo ni in bende ne intiere kama duond buche mopogore opogore, wanyalo wacho duond buche auchiel mabende ne waseneno ka oriwore koda UDA odiochieng' manyoro. Duond buche mabende asewacho kanyo Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party, chama cha mashinani, National Agenda Party, Economic Freedom Party kachiel kod chama cha Kazi Party. Twang'eyo ni kapok duond buche makamagi oriwore ayanga kod UDA onego bed ni pono gidhi ka registra mar duond buche to koro giwacho ni wan koro kwan duond bura wadonjo e UDA. E kinde ma gitimore bende tiere winjruok moro kata agreement mabede kaluwore ni duond buche makamagi ncha gintiere kod jotendgi, gintiere kod kata jogoro maggi, jotelo mopogore opogore. Winjruok mane maponono UDA timo makare kod duond buchegi makoro ging'ado bura niwe koro wabol party wapiny wadonje UDA? Erokamano Joyce, mana kaka ne Secretary General mar party wa mar UDA wacho nyoro ni sani pod giwuoyo internally monde ka ging'i yo maratiro ni to kiwe mari koridonje ma to ang'o ma dhi timore. Parties mikwanogo to oseyie ni koro gibete mesa mondo conversations go mondo otimre internally. Okamano to gima wacho kendo en ni process no ok en process palsa okochuno ng'ato, en voluntary. Mano process mar weyo party mar kidonjo e UDA. Parties manyo gin coalition parties mag Kenya Kwanza ema wuoye. Mano en voluntary. Okochuno ni nyaka iwe mari no eka idonji bed koro jamemba mar UDA. Mangiso ni nitiere internal democracies e iye kanyo. Be giwuoyo matek kendo yudo ka seche moko be jigwere iye kanyo to at the end of it, which is normal donge, at the end of it to jitimre nade jiwinjre. Joyce gima dwa wacho kendo maduong' en ni
mana kaka ne secretary Malala wacho ni edwe mar aboro higani party mar UDA dhi elections, internal elections makoro ji dhi yierogo leaders gi chakre grassroots, nyaka malo. Koro process ni be en process makendo koro dhi medo tekono mar party mondo ng'ata mane yie kanyo kata koro ija party mane ja kure kata koro wan welo manyo wadonjogi wabed gi thuolo ma dhi wana mondo wale wailangowa itobe gi thuolo mar yudo cheo manie ei party. Koro ma is one of the strategies to strengthen internal democracies mag party, but also to tiego to mondo oket motegno structures manie party. Nikech iparo ni chakre ne party ni obed created. Ma ema dhi bedo koro yiero mokwongo manyiso ni koro gin gi yie ni ng'ata madwa bedo kata mana county chair donge dhie debe ten debe mana ma internal to the party. Adwa wacho kendo ni to kaduoko jabura wadwa ni to why now? Dongo penyo ni ang'o momiyo sani why now tiende ni ya mokwongo the ruling party en Kenya Kwanza okamano coalition party UDA naena achiel kuom parties moloso Kenya Kwanza. Parties ng'enye yie kucho. Ntie madongo kaka UDA no en party maduong', to ntiere parties mabe historic kaka Ford Kenya is a very Amani National Congress. Amani National Congress mago parties mosebedo e Kenya ka higni mang'eny. Bas koro ntie moko be e yie kanyo matindo manyocha in the last 5 or so years timre nade ekolos. Koro e chama watemo wacho ni why now en ni mokwongo one political space to win political power. Wase win sani to ma oke mogik donge 2027 en mana kiny. And that's a reality in politics. Mano mokoro en mana achiel kuom yore mag ikruok. Mar ariyo en achiel kuom yo makoro party nyisogo jo Kenya ni ma en party maru, ma party mar jo Kenya te. Ng'ata ma diher donje orwaki, ng'ata ma diher dar kuma intiero timruok nade orwaki donji mondi be mikel pachi mamedo timang'owa mamedo tiege. Aito koro gimedo yao opportunities kanyo ne mine kawan ne yudhe ne PWDs to gi ji duto te. Mano is a normal political process. Okamano kata mana parties moko manitie kata mana Azimio or kata maonge Azimio chik be dwaro ni after every so often nyakuti mang'owa internal elections kaluwore gi katiba maru mar chama. Koro ma gitiego katiba gi mar UDA. Ilero kanyo makare ahinya omondiko yo. Yes. Odiochieng' manyoro kata ne wawinjo kaka jotelo mopogore ahinya mago mag Luo mabende nochopo log tich mar duond bura mar UDA kinde mabende koro ne giseng'ado bura ni giriwore kod UDA. Moko kuom gi noseyo kata duond bura mar ODM ni ODM okosebedo katimo tijgi e yo makare. Wachualo ranyisi kotudore kod wechego kata mag party nominations. Mane achiel kuom gigo mabende gisebedo ka giyuak ni ODM okosebedo katimo mano e yo makare. ODM bendo ang'eyo ni nitiere riwruok mar siasa mar Azimio. Ponono magi moko kuom gigo mar Azimio bendo nego ket kare mar mondo mi joma thoth kik dar odonje UDA mano motelo ne yiero ma 2027. Erokamano Joyce. Mokwongo akeni gi nyalo tango picha no mondo jowinjo waone picha manyoro mar Luo leaders mane moluor His Excellency Governor Kidero mane en governor ma Nairobi ne wacho ni ng'at mane onge group no mano ok jatelo mar Luo. Kora kene wato no wewa kanyi lakini gi ywak ne ODM an ni king'iyo ng'eya from left an ke tange kanyi king'iyo from left group no teka kineno gino kanyi ndo onge ng'at mane ni ODM mago ne jo independent yote. Kod ng'eni gin but gino mano miyo gibedo independent ne giwuok e ODM ka gibire independent. Jogo no kodare ODM jogo dare independent. In fact gino no bende gi ywak ne independent kono bende gi ywak ne ODM keti ne gionge ODM mokwongo. Mar ariyo king'iyo jogi governor en governor ma Kisumu Raila ne ber kan Raila okete governor. Nitiere mane Raila oketo nominated senator ma Raila chako konyo mobedo nyaka women rep ma Kisumu ndalo ne Raila ne ber. Nitiere mane Raila nokonyo Nairobi kar ka mobedo governor osiemnwa kata ji 10 joluo mano wacho ne ya anto joluo gi kiawe gi in strategic position masani koro gibe kiny ginyalo mako nyithindo moko lwetgi mondo gimbe gidong oganda mar Luo mar joluo. Omiyo wach mar ywa gi nying Raila ne dego doka wanya mano to ji owe. Joyce
Ki ing'iyo gima mheshimiwa Ogindo ne wacho ni joluo osetung'. Ipenja ni ng'amo tung'o ji. An ing'e ni kama wach moro nowuok ga ni Raila manyaka tinga mzigo mar joluo ni akineno waga kanye. Raila en dhano mana kaka in, en mana ni en owuon ochiwore niya gi tekre gi nguvu mari duto te obro gore ne ratiro mar jo Kenya. Sani endi mana kaka ano mondiko yo an jagoro maduong' mar National Liberal Party ma achiel kuom buche gik mongirore duond bura mar Azimio. En ratiro mara mondo an bende achodra awach ne jothurwa oyud gima is rightfully belonging to them. Omiyo wach mani kadwa wacho wach moro kata kadwa dhi kwecho kamoro tating'o nying Raila ma dhi kwecho godo mano tok ni kare. Chutho king'iyo sani ipenjo wach mar ni to what does it take mondo wafold these political parties? Mokwongo an dagombo ni mondo watim amendments to the Political Parties Act. Nikech gina winji kisomo ni umoja na maendeleo mar Gavana Wambora. Farmers Party permanent secretary Irungu Nyakera. Maizo niya ikawa political party which is an institution of governance ikete lwet individual. Maizo niya ansa ni mundi koyo koroka uwoke National Liberal Party to niko nyizo niya umondi National Liberal Party to party en umondi. Kata ni ODM is Raila and Raila is ODM. A party is formed on the basis of an ideology. Number one, to form a government. Kizunguro de mangi. Ono beno wala so serikal individually kata kawari oregi parties moko. Tukodi penjo rinia. At what point manema ideology mar political parties makoro sani koro baru pile gigieki. Koro lek gichande no tonyoro. Sani koro lek mar uda chama prombit negi saidi. Nisi niya wan watimo siasa mar ewa ok watim siasa mar oganda. Egi nanda gombo niya anyalo kwayo wan kaka jo Azimio mondo watim an amendment to the Political Parties Act mondo kapok ibano piende mag political party kika chia gokinyi nikech sani koro chiro chiek Joyce kata ne gisebiro na pesa chiek kacha wanyisi gima it is going to take to fold a political party. Number one, nitiere process, nitiere ni nitie nyaka bed minutes ma jobure nyaka bed goro piny kaito gimoro nitiere Nairobi kaka ni Kasarani gi Bomas of Kenya kanyende ma delegates converge ga onge any political party Joyce Kenya karka ma di bedo less than 1500 ekech mheshimiwa Ogindo karka en economist maduong'. Political party matin sana di bedo 1500 jelo fachiel 500 delegates pro kel Bomas karka mondo gino de successful mondo gitima gitere maru Kenya kwanza feel ni koro gi one party miluongo ni order jelo fachiel 500 Joyce kigoyo siling 20,000 manendo nyiso ni 30 million mano pesa mimiyo delegates 30 million mano pesa mimiyo delegates kaito kanyendo mafold bende de wacho wantiere gi gowi mar office makama pok wachulo wantiere gi asset makama wantiere gi liabilities kama nyiso ni koro sama Green Congress of Kenya kata chama la niendi koro donje e order nyiso ni gope man godo kata mwandu man godo koro wadhi godo e order. Koro ka gope man wantiere godo cha nyiso ni koro jo order madhi chulo nwa kanyendo kendo party idhi mikata gimoro machalo 50 million mondo gisort godo out problem mare mano 80 million mano political party achiel 80 million cha koka med pesa moko miwacho niya wasebedo ka wachulo fees wasetemo kama kendo kanye ichake med gi kenda nada kata mana 50 million mano pesa di 130 million 130 million Joyce mano party achiel go at times 14 parties mantiere Kenya kwanza mano kenya omenda malach manendo omenda makore lach omenda mabalang omenda mabalang idhi around 1.6 billion Joyce 1.6 billion ni dwa mana ni mondo ikunj chama mondo koro onendre ni koro ni ine maintide gi oteku kati mi nguvu mang'eny sana 1.6 billion ni pacha en pesa mane jo Kenya kwanza government ne nyalo kawo to gigernwa goda modern hospital in some of these counties anan Samburu Joyce oganda kan dekech kayo gima is of priority to us ani ndiye poverty unemployment of the youth alafu gi kech machamo oganda wa sani ndiki wuotho Samburu kucho jogo ko neni ka wangile ka kineno wangile line mitini makoro giluyo di chengema nikech giparo ni samoro di bed ni ya Nairobi gi gimoro koro anda kwayo ni 1.6 billion magedwa ketho gigernwa godo hospital jo watuo ginyionwa yedhe at least kik ng'ato wuok e kor gweng ni nyisi ni timo dialysis Kisumu to nitiere pesa kar ka makore lach malich masani tigi nyalo konyo godo oganda wa mondo yudi ot. Ilero kanyo makare ahinya to bende asingo ne joneno magwa ni ote magi mabendi oro kinyi makawuono wabro bedo kwa somo achiel kachiel. Wadongo thuolo matin kende to watieko twak maro kinyi makawuono da gomba
mar mondo mi asoma ne moko kuom ote mabende uoronwa okinyi makawuono. Ote makamago wabro somo achiel kachiel. Odera Pablo wacho ni an Odera Pablo mar Kericho, riwruok ok rach, to ang'o momiyo joma donjo e sirikal wuoyo ne joluo marach. Kapo ni gidhi kama ber, dak gi sir kata dak gi ser jomodong giloso maber, nikech kaka giwuoyo ok en mar yuayo jomodong. Alafu moko wacho ni ka UDA manitiere dongruok to ne gisebedo jotelo kuonde magiaego. Ne gikelo dongruok mane kose UDA e sirikal moloyo mosekalo. Koro giwuo maber, awinjo ka gipingo nyaka ng'anyo mar Azimio, manyiso ni gin ok gin e ngima matekni kose. Mano paro makliw kanyo mar Odera. Obash Vikens Demora wacho ni jogo odich gi pesa Ruto, dine gijoin Ruto mondo ne gikonye manyo loch. Mano ote mar Obash kanyo. Eriko Keyo Kizito bende wacho ni UDA ng'wedo alot awayo, ojogore gi laka. Josiasa makalu nyamane obibi lemo magelo wanga ojwa Evans Kidero man konyo moyudo kom mar gavana ma Nairobi e yiero ma 2013 bende koro neno Raila aka wanahon. Kidero chope DM e kom gavana ma Nairobi Margaret Wanjiru ne kendo dine ona kinyi. Mano ote mar Engineer Lazaro bende wacho ni kon jo UDA ni kik giwuondwa gi Ruto. Jo Nyanza ni kod their well laid structures ma ng'ato nyalo donjo go kuomgi. Dak idonjie through back doors ma succeed. Ka bende wacho kanyo ni kao to outa kod ranguma doesn't guarantee Ruto free kao outa gi ranguma doesn't guarantee Ruto free access to control Nyanza politics. Chandore wacho kanyo ni Chandore okaw only one person ma en their mano supreme leader mano Raila and thagruok kod joma thothgi bure. Wacho ni en Engineer Lazaro ka Nyamboka mar Kariobangi. Daniel Onyango mar Ndhiwa Kabuoch Konyango Long Primary School ka entiere Nakuru Town wacho ni UDA ng'wedo alode mosejwer. ODM pod otegno. Alode ming'wedogo dwaro pi mondo gilodhi to onge gima gidhi yudo kocha. Kata obado nochako chon to pok iye okuot. Obadho Kidero gi Lange. Mago ote majoneno mago oronwa. Odede Meshak bende wacho kae ni Joyce koro mano Honorable Gindo temo nyiso jopiny ni demokrasi emokelo kech. Kai sechego bende opako kaka en demokrasia mare mar weyo duond bura moro kodhie machielo. Beti ende ni en omanyo gige owuona. Mano ote mar Meshak Odede kanyo. Kabende Brakuku George mar Thiblicho Higa Migori County ogisa kae ni penjona mheshimiwa ni to ka wacho ni joluo nitie twech en ofwenyo karang'o ni owinjo wuogi kendo koro opogre kodgi. En dongruoge mage moneno ka joluo odongie chien makoriwore gi UDA to dhi kelonwa ose en mana dongruok mar kamano biro ni Martin Ogendo kawuono. Bano penjo mabedo penj kanyo kod Akuku George. Dongruok mane mineno ka joluo dong' chien madonje UDA biro kelo. Erokamano Joyce, ing'eyo ni anyalo duoka Akuku. Ber ka ng'ato timo nonro kore king'eyo gima dhi nyime e ngima mar oganda. Oganda wa osedok chien e yor somo. Ne wan namba 1 e somo. Sane wan bang' ji e somo.
Dong chien e weche mag somo beber kwa seyo siasa kanyo ni siasa momiyo joluo dong chien e weche mag somo kose? Dongruok mar oganda e yo moro amora otenore gi telo mar oganda. Telo ema thiro kata gero oganda. Kamineno ka dongruok nitie, telo ema okelo. Kamineno ka thiro nitie, telo ema okelo. Telo marach ema okelo. Omiyo ka ng'ama timo nonro en yore mag dongruok en gima ing'iyo ni to sombwa dhi nade, chiembwa chalo nade, thuolowa mag tije chalo nade, thuolowa mag ohala chalo nade, thuolowa mag dongruok mag kuonde gik gweng' mogerore chalo nade. Mane kaka ipimo dongruok mar piny. To kipimo tiyudo ni wadok chien. Ing'e ni awinjo ka ng'ato penjo kacha ni to wan makoro wawuoyo ka wasetimo ang'o? Nyalo dok ne beti gi Ismael chien nikech gito pok giyudo thuolo mar bedo e telo mar oganda mar Luo. An aseyudo thuolo manayudo nabedo godo mar Rangwe. Kanye managere the biggest bridge in Nyanza miluongo ni Mbita Bridge. Mano dongruok. Kanye manage akele gimiluongo ni University mar Tom Mboya makuoni Homa Bay. Mano dongruok. Kanye managere paw ndege miluongo ni Kabunde Airstrip. Mano dongruok. Emomiyo gima nyotimore nyoro adwa nikech notimore e history mar Kenya. Ni jogo moseyier gi kura malach kalo manoseyier godo jok mananeno nyoro ka biro kanyakla nyalo biro kanyakla oyo mbele nyalo pangore mondo wadonji kawuono oyamo gi sera mondo waser jowa mondo ne ler ma wabe waneno ne asengo ni wadhi bedo jokisera mondo jowa ne ler ma wach ni mogik matino gindo kachako kodi kwaloro tok mar okinyi makawuono kotudore kod duond buche makoro sani donjo e UDA. Wach na mogik kotudore gi mjadala en ratiro mar jo-Kenya mondo ungana gi bura duond bura magihero magineno na nyalo chopo dwachgi. To wach na mogik nyaka ketie wach mar maandamano. Joyce oganda osehinyore e Kenya ka e wach mar ng'anyo ni. Gik ma ng'anyo osekelo nitie. To ok wanyal bedo punda mating'o misik jo-Kenya higa ka higa ka ber biro to wago bando piny ne jomoko chamo to wan waonge. Preoccupy ourselves ahinya weche mag ng'anyo makelo ber ne jomoko to wato tuono maber wewa gi nying marach. Adwa miyi ranyisi mogik. Mana mapiyo piyo. Pare ni kawuono wasebedo gi county government higni 10. Piny Luo ma county government othirne mogik tik. Mano waseyo governor mar county kose ber kiseyo sirkal mamalo. Piny Luo ma county government othirne mogik tik. Higni 10 Homa Bay kata office governor ema pod onge. Higni 10 Migori kata office governor ema pod onge. Higni 10 office governor pod ngamiseyo kanyo. Iseyo telo mar Luo. Telo mar Luo ting'o ng'ama koro iseyo makoro miyo county governments maka Luo ok donge. Pinje manie Luo governors go te otel negi gi joma nigi duond bura mar ODM. Matene ni koro duond bura mar ODM ema koro iseyo. Ema chikogi. Gima temo wacho en ni thirno manene piny Luo okel gi jotelo moyier gi duond bura mar ODM. Erokamano ahinya thuolo marwe morumo betie adera wach ni mogik kwatieko twak mar okinyi makawuono kotudore koda duond buche masani donjo e duond bura mar UDA mano biro konyo nade yiero ma 2027 mana mapiyo piyo kwatieko gi wach ni mogik.
Anto danga wach mana matin ni akwayo ogandawa mar Luo mondo koro opar diriyo. Kikwa sikwa ketongewa atonga achiel. Makotore to koro sani chama mar UDA ni thuolo oyaw dhoudi nete ni te mar wako Kenya including one kaka Luo. To sero mokwongo en jabura wadwani Mati Omondi Koyo mondo obe opara ne diriyo odonja ne koni e dhot makoni oyud thuolo makende to mogik mano to on a light note mogik adwa wacho ni obedo profile kaka joluo tang' wacha obedo profile wan jo Kidi kech Samburu ntie kech Okuyuland ntie kech Coast ntie kech ni kumora amora to king'iyo ng'ama koro dwa chung' ni dwa bayo Kidi no ka wane mwawegi waketho mwandu wa nikech koro wabedo profile in a wrong way. Picketing en gima omiwa maandamano en teko momiwa gi katiba, it is correct mondo watim kamano as long as watime e yo ma okwa keth sheria kata okwa keth gir ng'ato. Erokamano ahinya. Omondi Koyo wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Jo ODM moyier kaka governors Kalwe mathiro dongruok mag counties. Erokamano Joyce. Mokwongo akwayo ni anto miya dakika auchiel. Dakika auchiel ok ang' wachopi dakika adek. Be dakika adek ng'eny. Buonyeri achiel. Iriwa gi sirikal ariyo. Mokwongo winjo ka Mheshimiwa Ogindo wacho ni kik wabed jok mating'o osigo. Dago mondo apani od joluowa Raila oseting'o osikwa e gini kata ka sani iwang'e sik chwere ga nikech mano osigo ma jago wang'e kano gore ne ratiro marwa. Mar ariyo king'iyo sani gima duong' moloyo Raila no ywak kane ni Migori ni odhi e wuodhni to kia kata odhi duogo. Anda kwayo oganda wa mag joluo wachung'uru to kuodwa nikech Raila emong'eyo kama wadhiye ok onyal terowa kama ok wadhi yude ber. Mar adek akwayo oganda wa yawuotwa gi nyiwa mano dhi ka sirikal nyoro. Awinjo ka migosi Odoyo Wedi no wacho ni gin bende gidhi manyo jende ni mondo obie ndara mondo gorigo jendewa. Wan ok wadhi gore gi ng'ato. Wan wadhi on a very peaceful demonstration. En kwa odich no dwadhi manyo pesa ka sirikal mondo dhi omanyo godo jende mondo dhi ogoro jok moko mano to koro mar wan ok wabi donjore. Koro wakwayo mana gi muolo ni ka dibeni mane paro manitiere to mano gima kik otimo. Ka tieko governors Professor Nyang'yo Ochila yako Gladys Wanga uneno kaka kod yanyowa tafadhali tiuru gi pesa maber mondo konyo oganda. Erokamano ahinya Omondi Koyo Ishmael Beti Adera kaachiel koda Martin Ogino kuom kawo thuolo mar ubi e studio ka okinyi ma kawuono wabed kod twak maket kod mathuolo marwe morumo kata kamano mbaka makamae pod wanyalo goyo chieng' machielo to wabiro luongo kendo wabed kod mbaka makama. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono wakawo mana yueyo madundo ote yoro mathoth ahinya thuolo marwa ema mayo wawang'wa kamano med mana tudri magwa mag okinyi ma kawuono tok wakawo gi sani chenro mar en tedo gi chiemo kete e Ramogi TV.